Gie kineni Crispin oimore kaponi iwinja. Gie kineni bebi Sagini dhi nade, ngima mare chalo nade tok monj mabende noyudo kowuok kuom dagino. Oimore ahinya nyaka sani osekawo ma dhi dwe achiel nyaka ne Sagini ter kama pod ok ong'ere kata obedo ni oseyangore ni entie Nairobi. Sagini ne okinyi ma kawuono ochopo e doho e yor mbui kendo ngimane nyaka sani dhi maber kata obedo ni pod Sagini ok bi neno kendo kaka ne ochalo kinde mane onyuole. Inyalo paro tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo mane e odiochieng' mane Sagini okwany puodho machiegni gi dalagi kane ogol wengege ariyo gi ji mane pod ok oyangore. Kendo tok mano Sagini notere e hospital ma Kisii Eye Hospital kama ne odhi ng'i ka be inyalo los wang'e kata inyalo yud kaka inyalo ketne wang' machielo. Kata kamano mano ne ok onyalore kendo dakteche noyango ni kaka ne ogol wenge Sagini ariyo ne ok nyal konye kata matin. Omiyo toke kanyo ne nitiere nyaka jotelo mane owuok kuonde mopogore opogore mane chano ni nyalo kawo Sagini matere piny mar India mondo miye losne wang' mar mfano mondo mi oketne mana ka igeno ni onyalo neno godo. Kata kamano dakteche noyango ni Sagini kaka nogol wang'e kendo kit kaka nogol wengege ariyo nokethore mokalo kendo onge kaka ne nyathino ma ja higa 3 ni nyalo duogne wengege. Kata kamano Sagini ne okaw kod sirikal kendo noter sani entie e boma ma Nairobi kata obedo ni kuma entiere pod ok oyangore ayanga kuma ne sirikal otere kaachiel kod department mano mochung'ne weche nyithindo e kaunti ma Kisii. Nyaka sani do ochano ni kes mar Sagini kendo judgment dhi timore tarik 26 mano ka tok tarik 17 bende ichano mar Sagini kata kes mar Sagini no dhi duogo e doho ma Kisii kendo doho no chano mar limo gweng' ma Ikuruma kama ne wach makochno notimore. Nyaka sani pod ji nono kaluwore kod gino mane Sagini olero ne doho kinyi ma kawuono kane owacho ni Rael Nyakirario ma en dagi ema noywaye e ot chieng' mane oyude ka owite e puodho kendo en manogo wiye to kane osego wiye Sagini ne ochako lero ni en mong'eyo ni dagi mano Nyakirario ma jahigni 76 ema no olodho wengege ariyo oko. Omiyo pod en wach ma doho medo luwo matut kendo kaka Ramogi TV bende en wach ma medo luwo matut ahinya nyaka chop chieng' ma koro judgment ibiro gol e doho maduong' ma Kisii kaluwore kod wach mar lodho wang' nyathino ma jahiga 3. Erokamano nya Crispin, kendo ang'eyo ni en bura mibiro medo luwonwa nyaka giko kaluwore ni kinde ma bende nyathi matin no ihinyo mana gi joma nie alwora mane kata wachore ni ihinyo mana gi joma nie alwora mare, to nyiso ni nyaka koro ketne okang' maber mar rit. Erokamano ahinya mano Crispin kawuok e kaunti ma Kisii ka bende oleronwa wach mar